Wala boma ma Kisumu chiwo ji achiel chiwo juma achiel ne tend county no mondo gole tich manager mar boma Aballa Wanga kaluwore gi chike ma tend boma no keto mar daro gi kuonde mag ohala. Jo ohala go ne obago ng'anyo e chuny boma mag Kisumu ka komachielo to Aballa Wanga to pod omako chung' motegno mare ni chik mar bero boma nyaka luw. Millicent Adhiambo miwalera. Ma biro kolure kod ywak makagi kacha. Majo wala e boma ma Kisumu osebedo kagolo kotenore kod muko kendo darogi kuonde gi magitimo gayo hala gino magilieko ni timo e yora goko maonge milome. Onge kuma ber moseket mwadhi wan kacho tuktuk wachulo stika alwachel kod miare dwe ka dwe ang'o momiyo konyal biro mondo winji mowachone otimo gik moko gi pache wan jo tuktuk wadagi Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Hata sasa hivi media mkienda Uhuru Market mutapata kioski zimefungwa. Kama ni watu wa biashara mbona wasifungue? onge city manager mamuko kanisa tokete container mana babe jo Kisumu bedo edukachiel obedo transport obedo ala lilielo wadu to komilielo wadu. I want to tell you, Mr. Aballa Wanga, get it right from me. You are very infinitesimal that you cannot deduct us to make us women of vigorance. Joalago ochiwo thuolo mar juma achiel kende ne gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo thuolo koya apis manager mar boma no Aballa Wanga nono to pod gibiro bago ng'anyo mar tipo nyaka chieng' winj ywak gi. Wan gi wach gi telo mar Aballa Wanga, telo mar agoko as the governor of this great county of Kisumu. Bed gi johala duto piny te ine mane wayieri. We have given governor 1 week to remove Aballa in office, to form a team that will look at that. Motelo ne mano, moko kuom jotend chiche mayudore boma ma Kisumu ne owuok oko kendo kwedo gi teko mathoth wach ng'anyo makamano. Gini en interest mag cartels madwaro stalls to gi landlords. Ne gidhi e court nyose yalo bo dismiss case gino bo wacho ni gino miyo gi 60 days mondo gidhi gi kuma nomigi mondo gi usie. City manager bende ochako loso gi jo nyamlori bo iso nyamlori dhure spaces manomiu omiyo ng'ama wuok no biro ne insight johala to gin johala owere go kendo wakwedo wachno kabisa. Koro waseng'eu kendo wawuok nu oko ok wabiyie mondo umawa kwe Kisumu ka. Korka kore manager ma boma ma Kisumu Aballa Wanga to pod ochung' kar tiende mar biro dhi nyime kod muko kuonde loko mag jogo ma tarik 16 dwe manyien ok biyudo ka osedar kolure kod chik mane ogol kod od bura mane ochiwo ne jogo ndalo 60 mondo gidar giwe thuolo mar dongruok ma owinjore otim e chuny boma ma Kisumu. To hala monego dhi kuond manosemigi en jo nyamlori, jo Garissa Lodge, Japindi Street. Giwe thago ji, gichak wuoth gidhi. Gibadwaro ni tarik 16 kanyo dong' nono. Wadwa upgrade sewer line kanyo, wadwa loso water lane, service lane, watiek. Koro kada uthagre kada utimang'o gigino waseyalo mwasetimo public participation mwasetieko ji 5 kata 2 moko ok nyal thago ji. Millicent Adhiambo, Wang Joy mar Ramogi, Kisumu County. Iga ka iga